penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wasebedo kwa ng'iyo tuoche mopogore opogore, waseng'iyo kaka dhano nyalo bedo kod ngima maber ka waritore, ka wachiemo e yo makare, ka wageng'o tuoche kata kaka inyalo geng' tuoche ponono ni tuo osedonjo. To samoro inyalo yudo gani ng'ato nitiere kod hinyruok mar chuny, ok ni chunye lit, ni chunye nitiere kod adhola, samoro entiere kod pek kotende kod gigo mokale. Ahinya pegi kuom nyithindo. Bende wakawga thuolo mondo mi wang'i ni to nyithindo gi giwinjo kata gikalo e pek e yo machal nade. Ere kaka hinyruogni kata pekni nyalo rocho ngimagi e ndalo mabiro ponono ni ok ong'i kata ok orite e yo makare. Emomiyo kawuono nitiere kod jalony e studio ka. Obo nyisowa ni nyinge ng'a, olony e weche mage, kae to akwaye gi ng'wono mathoth ni bedie piny iwinje wachni nikech inyalo winje ka jirani kawuono to kiny ochope odi. In owuon jogi bro deal kod weche machal kod magi e yo machalo nade machiegni. Erokamano, anyinga Dismas Ochieng Nyang'ute, an Jaseme Kombewa, an counseling psychologist. Counseling psychologist samoro nigi nyinge mopogore opogore gi dholuo. Tie jok moko ng'iye kaka jahocho, but professionally jahocho en ng'ata tich ma ng'ata nyalo timo. To sama koro ng'ato dhi school mosomo, then en e kiwango machielo ma ok in jahocho. Koro waluongo counseling psychologist kaka ng'ano nogo mantie gi lony sana e chandruok mago chunywa. Mana kaka iwacho ni ok en lit ni intie gi tuo mar chuny, but lit nikech seche moko gik ma ng'ato kale kata mineno. Yes. Emomiyo kawuono wadwa loso kuom lit ma nyithindo kale, ma waluongo gi dho ngere ni loss and grief in children. Lal kod kuyo e ngima jok matindo. En subject maduong' kendo maber nikech ng'enyne nyithindo matindo sama lit otimore kata obed mana ng'ama duong' mokale lit kata gire moro lal, to chal kima gima wadwa neno ni gin gi kia. Koro seche moko dho ngere waluongo gi ni the neglected mourners. Okalo e gima lit, samoro nyathigi emotho, samoro parent ne emotho. To iyudo ka tension ni mang'eny kuom ng'ama duong', to nyathi kae onge gimoro amora mowacho negi. Ma nitie seche moko kata ma nyathi nyalo pandi. Janyuol tigole, itere kawaye gimoro ma ubiro mana duogo ka lit gi oserumo. Moro ibo mulonwa kaka wamedo sude chenro ni, nikech apani okang'eyo ine ma in jalony, ine ming'eyo weche gi. Seche ma ipande, debe ni ma en yo mane wadil godo gi grief and loss in children, ma wadwa ni mondo mi warit gi, mondo mi pek kata lit ma koro timore kani mondo mi opand gi, mondo mi kik gine. Kata kamano mano yiena mondo mi waten gi kidi mana matin. Seche ma wacho weche mag loss and grief, wang'iyo weche mag tho, kopogore kod tho ang'o kang'o kendo ma wang'iyo ka. Lal generally achiel kuom gi en tho. To wanyalo ng'iyo lal bende in terms of kata mana pet ne moro, kata mana paka, kata mana guok, kata mana mpiche, gimoro motugo go toy moro motugire mar tugo olal. Seche moko bende wanyalo kata mana ng'iye in terms of kaka jonyuolwa ne timo chon, ma nyathi moro biro mawendo, timiye nangane moro maber kabisa, odhi godo, to ka nyathine ywak rightfully, nikech oywak oneno ka gire dhi, tigoye kabisa ni dwa bedo nyathi ma kiti marach, kiti rach. Koro wang'iyo kata mana loko school, igole e alwora ma ong'eyo, titere alwora motimang'o mokia. Tie seche moko mitimo mano ma kata preparation onge. Kata mana ng'ama rito gi dala, technician madala, ng'ama rito gi dala, house help. Samoro nyathi duogo a school,
to yudo ka ng'acha notimo ang'owa onge osedhi to onge explanation kata preparation moro amora mwamiyogi gin gik mwa ignore to kwabiro ng'iyo to gin gik matimo ang'owa ma affect nyithindo kendo biro impact ngimagi e kinde mabiro. Gi kama wantiere no wayudo ni wanyalo bedo kod weche mag tho mabende thothne ok ng'iga nyithinda ahinya mana kaka iwacho ni yudo ka mine gi motho tim manya ka bedo chiemo to pache kaka obongo ne ringo mano thothne ok ng'i malong'o kata wuon gi motho nyalo bedo nyamin gi kata nyalo bedo wadgi ka wawere kod weche mag tho mabende gin ga mapek mokalo mana kaka ipimonwa ni samoro osiepne kata otho kata owuok e skul mane entiere thothne gikaina gi affect ga nyithindo e okang' kata ong'ala machal nade to what extent ma nyithindo nyalo yudo hinyruok gi ng'enyne nyithindo ang'iyo nyathi chagre nyuolne nyaka higni 18 nikech mano e ng'ama nyathi koluwore gi chike ma Kenyawa. To ibiro yudo ni ng'ama ochiko higni 18 cha samoro osebedo gi ng'eyo ni tho en ang'o nikech samoro oseneno moko katimore. To ja higni 6 kochiko 12 samoro pok oneno. Then psychology bende nyisowa ni gimoro amora motimore e ngima nyathi age ma important kabisa e ngima nyathi en chakre nyuol nyaka higni 6. Onyalo extend kamano mbele kamano nyaka gimoro 9 kamano. Koro gimoro amora motimore e kinde no nyaka biduogi ka koro osebedo ang'owa ka koro osebedo ng'ama duong' kamano. Seche ma uduogo kaka ine jalonye weche gi thothne uduogo e yo machal nade, e yo maber e yo marach? Ponono ni en yo maber machal nade, yo marach machal nade manyalo chopo kanye kata manyalo rocho ngimane e yore machalo nade, e timbege kako odak, kako wuoyo gi ji, e timbege kako bet koso? Ng'enyne ok obi e yo maber. Pain moro amora, lit moro amora motimore e ngima nyathi to ok olos maber. Nyaka biro timo ang'owa gikone ka koro nikech kata sama pod otisni tiere signs bende ma samoro wabiro lose bang'e. To nitiere gik moko matimore ka ng'ama duong', ng'ato osebet maduong', gik moko kaka ng'ato nyalo kata mana tamore ni an wach kendo ok adwar. Iwinjo wach mar nyithindo ok atim ang'o ok adwar e ngimana. Koro yudo ni withdrawal bet kende mane wuok godo kotis cha odhi no bed kode nyaka ang'owa kata nyaka osebet maduong' en odwaro mana obed abeda ngima ma en e kende. Ma seche moko wadhi kata mbele ma waluongo gi nying ma bende medo kata worsen their situation. Ng'at miluongo ni ng'ama jendeke. Koro yudo ni en jendeke en gi timbe magalagala. Mana nikech gik manotimore ang'owa manotimore pain lit manokale kanotis nikech wiwa ok nyal wil kata in inyalo paro gik manotimore ni malit kitis wi ok nyal wil godo including kata odiochieng' mane kuongo dhi e skul. Mbala moko mane dendi mane yudo kitis wi ok nyal wil go. Koro lit sama watindo lit weyo mbala mar chuny emotional scar ma ng'ato ok nyal neno gi wang'. Iwacho adier kendo kar nikech wane dwe mar 5 seche mantiere weche mag mental health ing'iyo kaka dangni mag paro kod weche makamago ni nitiere gik moko ma samoro ng'ato timo koduong' ma moro oluwore kod gima notimore ne diere manotin. Nitiere gimoro ma bende an bende notimore na kane awito babana yudo ka e period no juma no te gino moke wiya nyaka sani to gino notimore higni mang'eny mokalo ma kochopo diere no tabedo kod bitterness kata winjo ka antiere kod lit moro ma samoro ok inyal explain. Iwacho ni nyalo miyo ng'ato ng'iyo gik moko e yo mopogore opogore to thothne ok gin gik mabeyo ok gin gik maricho. Ang'o momiyo gik mabeyo to ok duoga? Wan kech wadwa ni wang'iye koni wachak wang'iye koni thothne gik mabeyo ok duoga nikech ng'enyne gik ma lit e ngima wa ing'e ni en lit and registered. Koro emomiyo aluonge nang'owa emotional scar. Mbala kata mana mbala mwabet go ordinarily e dendwa onge
onge paro moro maber magitimo ang'owa magiweyo e ngimawa. And samoro inyalo ng'iye komachielo ni en gima ber ni samoro ng'ato kosekale malit mang'eny to bedo hardened. But hardening ni is not the good hardening. Ok en bedo ni ng'ato jiwore e yo maber. In fact, ibiro yudo no jiwore to ok onyal connect gi jok moko e pain margi. Koro sense mar empathy kata mana sympathy yudo ni onge. Nikech osekale malit, obedo hardened ma kata kiwito ng'ati onyalo nyisa, kwani mama muukte mang'owa okuongo tho. You know, gima ka nikech samoro osewito mama gi baba gi mang'eny kata no kale mang'eny machal kamano kotin. Adwa ni mondo mi koro wang'e ng'at maduong' kaka odil gi loss and grief kod ng'at ma pod nyathi nikech kawuono waketo maino kuom nyathi pogruok e kind kaka joma dongo deal kode kod kaka joma tindo deal kode. Kae to wabro ng'iyo yore mopogore opogore monego bed ni wajolo godo nyithindo gi kata ranyisi ma kwaneno kuom nyathi ma deal gi loss and grief tiwacho ni nyathini hinyore, nyathini bedo kod adhola mamoro bro chande e ndalo manyime. Pogruok e kind nyithindo gi joma dongo duong' kabisa. Achiel ing'iye in terms of age. Mae ng'at ma osekale malit mang'eny, ong'eyo bende gima tho en, ong'eyo samoro ni tuo ng'ane otho nikech tuo no otimore ne nitiere tuo. And jok madongo ginyalo express. Ineno kaka ng'ama duong' ywak, ogweyo, otimo ang'o girigo. En bende gi support mang'eny kabisa. Sama ji ywak kabiro chato en mabiro gore kuome. Ido ng'ato ting'o sukari okelone, ng'ato ting'o mogo okelone, to nyathi seche moko sama ng'ato biro ka ywak to en igole kata idhi pande kata mane bedroom. Ma gineno, suddenly gineno ka ji biro e dalagi to gitimo ang'owa, okia ang'o matimore. Yeah. Then nikech kia ma wantiere godo onge ng'ama nyalo bedo gi thuolo mar keto nyathi mondo nyise ni mae ng'owa e gimotimore. Kamano. Gin weche mapek, gin weche mathoth ne ok wawuoyega tamor mokalo gi chenro mar penj laktar. Thoth ne mana kaka jalonywa wacho ni nyithindo iketo thenge, nyithindo ok ng'e, nyithindo ok wuo godo. Iyudo kata ni owito min gi ok wuo kode, ok tema mondo mi pimne ni kama e kaka biro bedo. Gini keto mbala matamre gi nono kuom nyithindo. Antiere kod picha moro maber ka adwa ni mondo mi wawuoth kodi kanyakla mondo wang'e ka chal kaneno kata adwa ni wawuoth achiel titimo kod gima gino timo kuom nyathi. Kuom ranyisi disrupted sleep, manyiso ni nyathini yorene mag nindo dhi rochore. Seche nantiere kod chenro mar weche mag nindo maka nyathi ok onindo maber kata dongo ok odhi dongo e yo makare, ok odhi bedo mariek e klas kod weche makamago madhi rocho ngimani ndalo mabiro. Wadhi nyime. Inyalo chung'? Okay. Adwa chako gi disrupted sleep kae. Sleep gi feeding. Iyudo ni sama lit otimore ne nyathi, odhi bedo gi tabu kuom chiemo gi ang'owa gi nindo bende. To wameda keto situation gi bedo marach chiem. Inyalo kata goyi nang'owa ok ichiem, igoyi mondo ichiem. Well, problem no bedo motimo ang'owa lit e ngimane cha. Then machielo nyalo thi adwa no mok kuom kendo ma obiro odwa no mok kuomi atimo ang'owa anadhi kodi. Samoro amora moneno ka nyathi ywak nodwa nodhi gi ng'ama ang'owa kodaga ka, there is a problem. Iwinjo nyalo bedo be ni parents otho koro odwaro kama ang'owa kamodhi omoki kata mana parent ne owuon. Nyalo bedo ni nyathi ok odwa ni otim ang'owa oweni thuolo kata ka gire moro lal kata ka wawetho kende. Then obedo gi problem gi nindo kata mana ng'ama duong'. Yeah? Sama nindo nigi shida ibiro yudo ni kata concentration ni godiochieng' bet marach. Then nindo ni sama bedo disrupted iyudo ni ng'eny ne otim ang'owa obedo gi nightmares. Ma en ng'at maneno gik moko ma ji ok ne, ma samoro nyalo kata go ang'owa koko e room ne kuma entiere cha. Koro mano waluongo ni nightmares.
nyathi samoro bende kata ywak nyalo timo ang'owa nyalo tame nikech ng'amogo maber samoro kata ywak timo ang'owa nyalo tami or seche moko bende pod gitindo ok ginyal ng'e kaka gitimo ang'o kaka gi express emotions gi. Nyathi ma seche moko ok nyal ok ohore nyalo bet samoro no bedo gi tantrums kabisa, gore piny oywak kabisa. Then gima chielo ma important monego bed ni wang'e bende ni nyithindo ywak gi morning doses. Iyudo ka sa matis nyalo bed no relate gi gima otimore cha, oywak kabisa, the next minute en ng'ama tugo. Mamane ma kubire pacho to paro ni ng'ani okia gima ng'owa gima timore. Then separation anxiety, ng'at mabedo gi kihondko sama kata janyuole dwa timo ang'owa dwa wuok iweye kende. Bedwetting, layo odoge lach kendo kanyo koro wang'iyo obedo problem. Even in normal cases nyathi manosewe lach to duoge lach, it is a problem. Nyalo bet kata e school nyalo bet nitiere gimoro matimo ang'owa mathage kuno. Then mai bende yudo ka ng'enyne kaka wan joluo sama ng'ato tomo lach to mano kiboko bende kabisa. So mago regressive behaviors. Then inyalo yudo ng'at ma bende komachielo koni inappropriate laughters. Onyalo bet no mor onyiero to ok inyal tude nang'owa ang'o mamore. Sense of guilt, guilty cha waluongo nang'owa cha oneno ni makosa. And my is very important. Nyathi ma sama janyuole nyalo bet notho kata gimoro timore malit e ngimagi, seche moko gineno ni koso an ema timo ang'owa, an ma kelo mae. Ich wang, anger, behaving older or being too responsible. Inyalo yudo en nyathi matis to odwano okaw ting', odwani okawre ka ng'ama duong'. Kata behaviors ge king'iyo ineno ni nyathini loso ka ng'ama duong' kata timo ang'owa otimre ka ng'ama duong'. Then withdrawal bende nitiere moko manyalo timo ang'owa madwaro odwano bed kende. Then moko bende nyalo dok piny kabisa mondo gi behave ma ni piny. Yes, ma piny ne hikgi. Kamano. Yeah. Kamano pana wachete. Okay. Erokamano ahinya ileronwa maber mokalo kendo en chenro ma amor godo nikech nyaka chak chenro mar penj laktar en topic ma pok adil godo to amor ni yudo thuolo mondo mibi wagoye mbaka. En gima thothne ji okaw gima ino madwarore godo, en gima onego bed ni wakaw gima ino madwarore. Yiena mondo mi wakaw yoyo kwaduoge kidieny mar ariyo en ang'o monego bed ni timo. Kik idhi mabor nyakora Mugi Ajwang', kik isudi. Skiza chapa ushinde. Mom, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487 *3 # na ninafinya ikaenda. Tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hiyo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need?
Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Ohala nigo hinga madongo, welding nyalal kata dweche 6 koonge. Iyiepo tiloro, ichulo soja, ichulo rental ma workshop. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Gimoro amora nigi market. To luore ni product mane in godo ni endi chalo nade. Welding kaka idwa chake nyaka ibed gi machine, grinder, gi gimiluongo ni vice. Vice ng'ado chuma, grinder, machine wengo. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kama ne wawe godo cha, kineno ranyisi gi kuom nyathi, moro en nyathini, masa moro owito janyuol achiel, moro en nyathi nyamiru kata en nyathi owadu. Ineno ni ne en nyathi manosewe lach odok e lach. Ineno ni en nyathi magera kata ywaka kochako ywak to kohore. Ineno ni en nyathi ma ok chiem e yo makare kata nindo ko nindo e yo makare. Ma bende kotinde kod chenro mwasega bedo godo ni chiemo kaachiel kod nindo konyo nyithindo e yore mag dongo mopogore nyaka obwongo gi. To ka ok obwongo gi kende nyaka rateke gi mag del kata wanyalo wacho gi dhowegi ni immunity. Maka ponono ni ok ngi maber, nyathini nyalo bedo jamidekre ma gikone ngimane ok nyal bedo makare. En ang'o monego beni timo? Kanye kama koro wantiere ni chutho okang' mane monego beni luwo gi nyathini. Itere hospital, iwuoyo kode, to kiwuoyo kode tiwuoyo kode yore mage. Apade kamoro monego wamedi, nitie seche moko ma nyathi wuok kata olale dala. Oonge aunga kamano. To iyudo ni ng'enyne ok understand ang'o manyalo bedo nyathini momiyo tim ang'owa moringo dala. Mae bende nyalo bedo achiel kuomgi. Koro yore ma watimo godo, wakonyo godo weche kailago en counseling. Awacho ni an ja lony lit mar ang'owa mar chuny. Koro achiel apane onego wawuog kuom paro machon. Nikech kata mana e tuoche mag del, sani ne wawuok e tiyo gi yedhe machon ka mag nyaluo kande. Koro tiende ni weche kaila gi bende onego bende wadil kodgi ang'owa e yo ma nyasani. Ma onego bende wang'eyo te. Jok madongo ong'eyo lit mowinjo samo wito ng'ate. En lit ma samoro ok onyal pimo ne ng'ato. Onge ng'ama nyalo ng'eyo gimowinjo. To nyathi bende they through the same winjo mana kamano. To en iyudo ni ng'ama biro timo ang'owa ng'ama ng'eye onge. Koro nyaka wa embrace yore midil godo, yore mwanyalo konyo go weche, yore ma nyasani. Achiel en kaka counseling. Yeah? Achiel en ng'eyo ni
nitiere nyithindo gi bende gitimo ang'owa sama wuon gi olal, gin bende gidhi ang'owa gi neno lit. Koro counseling ni onyalo chakore kata mana gi school, nikech nyithindo level gi ka iyudo kata ka nyathi moro wuon gi otho, nyithindo machielo gi nyalo kata timo ang'owa, ringo ok dwa bedo kode machiegni nikech gi samoro ng'iyo gi kaka pod ni piny, ging'eyo ni ng'ane nyalo miyo gitimo ang'o, wuone gi bende tho. Koro mago seche moko iyudo timore mang'eny. Koro nikech samoro ok wang'eyo, iyudo ni janyuol ringo mondo okaw nyathi otere skul machielo. So mano en mana ringo tiweyo problem cha pod dhi timo ang'owa, pod dhi luwe. Koro gik moko mwanyalo timo achiel, kik walok wakel lokruok mang'eny within a very short time. Yeah? Kik obed yo momiyo koro wagolo nyathi e skul machielo watero kamachielo. Kik obed yo momiyo wagolo nyathini watero dhi obed gi wai gi go kamoro, nikech e ot kae entiere gi nightmares. And nightmares seche moko onyalo kata wuok hallucination ma onyalo winjo ni samoro ng'ama osethecho either loso kode kata oneno. To e wiwa, nikech samoro bende ng'eyo wa ok wang'e ahinya kuom mago, wadhi kawo ne samoro nitie pepo moro ma ok ber, ichieno nyathino. Koro igole ka itere kuonde machielo, itere ka daktar moro mar ajuoga mar ang'o mang'eny go. While magi en mana reaction to lit motimore e mbele cha. Koro sama gik makama onego bene kata mana e skul, nikech nitiere moko matimore kata idhi luong nyathi e skul, ma seche moko igolo gi yo machon kabisa ni dwari dala, to ok nyise gi mang'owa gimidware dala. Koro kochopo ni to yudo ka kare en mana tho. Koro onego bed ni sama igolo ka ne en skul, koa skul ka ber to owuok kucha koseng'e ang'owa gimatimore. Ma jo skul bende onego bed nitie kata psychological first aid moro motimne e class level, nikech tho nyalo bedo kata mana nyathi more motho e class. Koro iyudo nyithindo gi te bedo disturb. Koro ka ber psychological debriefing. Nitiere moko bende ma biro bet ka nigi thagruok kabisa, nikech samoro jok me nitie machiegni gi ng'ani. Koro ka ber nitiere cases moko ma bende will be filtered, manyalo dwaro individual counseling, migole titere ang'owa, itere professional counseling. Imulo gimoro ni psychological first aid. First aid en kony mapiyo piyo kata kony maroya. Seche miwache ni psychological first aid, wathoro ga bedo kod psychological first aid to en itime nang'o? Kinyalo pimo mana matin. First aid mwang'eyo en moro ka ng'ato oyudo accident, remo moro chwer to kaw, itweyo godo. Koro e koni bende en mana the same thing, ma iyudo ng'ato ma loso kodi e wi gimotimore ni no, mondo goli e crisis situation me intiere ga, utimi ang'owa, uduogi piny. Ma kata kiwuothe dhi dala, kata nyathini itero dala, pod en ng'at manyalo kata timo ang'o, nyalo ng'ado ndara. Koro en mana preparation kaluwore gi gimotimo ang'owa gi gimotimore. Adwa mi ranyisi makende mondo mi jopuonj maneno chenro ni, jonyuol maneno chenro kata jorit maneno chenro ni, ging'eyo kaka ginyalo deal kod weche makama gi ndalo mabiro. Okelo wach ni nyathi makama owito janyuolne, wakele iri mondo mi timne psychological first aid. Iwachone nang'o? Intiere ka mondo mi kokele ira, ibiro yudo sama itimo first aid inyalo tim gi ng'ata by the way, ok ochuno ni nyaka obed ang'owa, professional counselor. Tek ni ng'acha emomiyo ka ber to school to nego bed ka ging'eyo first aid machielo cha ni nyathi ka ntiere gi rem moro tinyalo tim ang'owa, inyalo kweye. Koro gin bende mamano gima watemo kabisa kaka Amani Counseling Center, wantie gi program all over the country, but wakawo jok matin kabisa. Magi jok manyalo timo first aid, kendo nyalo timo ang'owa, nyalo timo basic counseling for students sama gimoro otimore marach. Koro akaw no kela kuoma nyaka
a respect na loso gi ng'ama dhano mana achiel ma wabet mane kombe marom kodi ma ok ni nyathi samoro aketo bete bench to an atimo ang'owa abede kom mayom mano gima nyaka wang'e sama idwa konyo nyaka ubed e level achiel maka en piny to ute ubedo piny kore mane moluongo ni ibiro irado gi ng'ani kama intiere especially nyathi yes koro achako ang'e nyinge in fact achako an makuongo anyise nyinga then wabiro watimo introduction generally then wadonje lit motimore ka en mama wakelone wach ni wawinjo wach ni mama otho ok onindo ok Nyasaye okawo nikech mago gik ma bende confuse ang'owa lit ni te ok kanyo waluonge nying Nyasaye ni mama Nyasaye okawo mama odhi yueyo wadhi adhiya mama otho ing'eyo gima tho en and of course mano watimo kaluwore ga ang'owa age mar nyathini ng'at ma 9 and above en ng'at munyalo engage godo koro nyathi ma ja samoro 6 years nyaki bi iwinj understanding ne mar death en ang'o mama osebedo ka tuo and ne otho koro kotho tiende ni en ng'ama ok nyal yueyo en ng'ama ok onyal timo tije manotimo ang'owa manotimo ka koro inyalo kete process gima tho en gik madhi timore en ng'ama ok nyal loso en ng'ama mochari girego and then mochari bende kaber nyithindo onego tim ang'owa onego gine bodies to ng'eny yudo ni ka nyathi min gi otho to kata mana neno no watamo gi ne kege na nikech ang'owa biro thage gi nindo to waneno assume to thage gi nindo cha is a normal reaction ok en gimoro marach mondo ng'ato obed gi thagruok gi nindo samo dhi e lit it is very normal yeah koro ang'eyo ginene ng'eyo winjone kaka chal ni tho en ang'o then kasenyise gima tho en tiende ni ok ibi dogi nene kendo kowuotho kama intie en ng'ama ninda kamano koro nyalo nene ma imiye mental picture ma samo neno mi to ng'eyo gima timo ang'owa gima o expect and ma en gima onego bed ni timre kata ne jok madongo ma kaber jok madongo onego bed ni ineno mwili e mochari kaka inyalo machieng' mikelo koro body dala to in ng'at mosetimo ang'owa moseng'iyogo kok inyalo yudo ng'at ma kamano notimo ang'owa no faint or collapse wamake maka kanyo yes waduoge kidieny mar adek ni adhi mi thuolo mondo mi wuo kod jalony marwa penjo duto te ma inyalo bedo godo ok iwach ni Nyasaye okawo ok inyis nyathini odhi e polo ok inyis nyathini odhi e safar otho ok iwach ni odhi e yueyo otho ka nyathini o break down kata ka en ng'ama ng'ongoni o break down ma mirimo make matek moywa kabisa onego bed ni kwere ni we ywak koso onego bed ni timo nang'o kidieny mar adek kik bayi ma en kidieny mari ma imbe ibo penjo jalony kik isudi Meher has moved on. En osedhi nyime gi ngimane kaka odwaro. Koro in bende nyaka idhi nyime gi ngimani. Ng'ene wan watimo gi teka wan gi mor mang'eny. To bende Sarabo oseyie gi wach mwatimo ni adier. Adwa karano bed mamor. Kata kochuno ni mondo aluong waya ma Samaira ni mama. Seher? It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare.
maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kaka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Gimoro amora nigi market. To luore ni product mani in godo niendi chalo nade. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Jatend Kenya William Ruto wuok ka wacho ni ne otiyo mana gi shillings milion 10 e wuodhe ma piny Amerika ma ok shillings milion 200 gi wiye. Go back to work. The matter is like sorted out. The only team that is remaining is the 20,000. Riwruog jopuonj NAT koro dwaro ni jopuonj junior school masani ni e ng'anyo odogi e tich ka girito sirikal ondikgi kaka osesingi. Notong'e koa e Ajigo kamuti ouso cereals ten gi M-Pesa. Jodak ma Barchando mani Bondo, Siaya odak gi luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe e alworano. Machiegni kendo pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ma en twak ma wanyalo wacho gi dhowegi ni delicate nikech en twak ma bende thoth ne wawuondore ga ni okwane kata wawuondore ni wakia ni nyithindo gi bende winjo lit. Nyalo bedo ni en lit mar tho mana kaka ne jalonywa wacho kata guoge otho ma bende mana seneno ka guok moro no tho kamoro kata gire moro manohero olal kod weche makamago. Thoth ne wawuondore ni nyithindo gi onge gi lit kata matin. Wantire ga kod ranyisi kata cases matimore. Nyathi moro odhi school. Koduogo to yudo ni min gi notho. Kata opo kata kano neg min gi kata no neg wuon gi. Kata githoe matinde ng'eny mapoya ma ng'ato ne beta bede kom to ndulore piny to tho. Aina ni kesa aina ni nyalo bedo handle nango e yo makare. Kopo ichako gi first aid, emotional first aid. Mano penjo maber. Achiel gi manyaka wang'e ne ntiere gima waluongo gik madhi nyiso kaka lit malal dhi kelonwa. Determinants of grief. Koro yo mikete godo no, sudden death. Ng'at me walosogo, to dakika 5, ogore piny kanyo, to tho. Ok en wach mayot tudruogo kata mondi winj. Nikech bende ibiro yud ni gima kamano ng'ato gore piny ka mosetere kata mane osiptal. Death ma waluongo no magapoya ka. Ibiro yudo ni ng'ato ochung' e denial. Denial cha waluongo nang'o? Ok odwa yie ni ng'ano otimo ang'owa notho. Iko nyaka ng'ato mone, mano timre kata ne jok madongo, mone nodhi, tibiro yudo ni timo ang'owa ok oyie.
Koro ibiro yudo ni ma dhi kelo lit mabet mang'eny moyware nikech kata oseiki to one basi iyudo ni ng'ama be otho suddenly kata mana dende king'iyo jok moko ng'ane chal mana ng'at manindo. Nyathi oneno kata baba gi ogore piny kama to ne baba analala tu you know then ma bende kodogore ore gi weche moko ni ok wanyisgi kata gimotimo ang'owa ok wanyisgi gik motimore nikech bende waneno lit then seche moko iluor bende timo ang'owa kata ywak e mbele nyathi nikech iwacho ni adwa na abed motegno ne nyithindo sama gima lit otimore onge bedo motegno nikech ibiro yudo ni lit malal kelo e ngima wacha ong'ado wa into pieces ketho pachi ohinyo pachi kako bet ntiere moko jok ma winjo wich bar ti jok ma bende kata mana dhia olo pi ma ok chung mano bende very common gi nyithindo olo pi kata mana oko maduong very common gi nyithindo to bagi gin gik ma samoro winjo tek katimore tinyalo wacho nyathini dwa tugo koda koro sama lit mag apoya ka achiel ni kata mana in ng'at jalony mokel madwa konyoni ibe nyaka relate gi mano. What does it mean mondo ng'ama ne uloso godo dakika 5 ugore piny to tho ngima en gima bedo malit kabisa to koro nyaka waket nyathini nyaka calm down nyaka obed one gik madhi mbele te mong'e baba irogore piny ting'e ne seche moko death bedo certified kata mana ge osiptal kata ng'ama obedo short yo ma wadhi nyisogigo nyaka pogruok beda beda gi jok madongo ni samoro wadwa ni watuog warom kodgi ma kaka wadhi nyisogi nyaka ong'e ni gimotim baba ogo bunde ogore piny otho monego ma in the image mental image keep explain ochako go picha kende. Antiere kod penjo machielo ka iyudo ka e families bende wantiere ga kod cases ma jonyuol thoro gore cases ma tungni kachiel kod lweny ng'eny mokale udi chopo kama janyuol ng'ama wuoro kata ng'ama miyo ofundo bag moa ma bende bedo handled the same way e yo machal kod weche mag thomo wegi janyuol oringowa owe nyithindo mapod tindo ma itimo nang'o e divorce gi separation ng'ama inyore mogik en nyathi nikech ji ariyo mawere gi ong'e gimomiyo timo ang'owa gimomiyo giwere to nyathi samoro wa skule noyudo ka mama notimo ang'owa mama nosedhi koro mage gik mowacho ni biro yudo ni e ngima koro bang'e sama koro chopo ni adwa bedo gi ng'at ma mondo adag godo oneno ni onge tiende gima naneno lony ma intiere godo koluwore kata ng'eyo ma intiere godo gi keny en ni mar jigoruok ji negore jonyuol weyo nyithindo kod weche makama koro ng'at ma kamani biro yudo ni wi ok nyal wil gi gima lit motimore awacho ni nyithindo gimotimore up to 12 years wigi ok nyal wil godo samoro nyathini oseyudo lal loss and grief ma owueni okele kuom jolony wasetimo first aid kaka jogo mantiere dala osekele therapy ni thoro dhi kuom thuolo maromo nade nyithindo wawacho ga ni concentration gi ni piny koro waloso ga chakre dakika 15 kata nyaka dakika 30 kaluwore gi ngimane jok ma like 18-17 years to nyalo dhi adhiya like 45 minutes to 1 hour. Counseling ena ma odhi mabor en 45 minutes to 1 hour. But method kendo mwatiyo godo ne nyithindo wantiere kaka atamani wantiere gi child counseling room. Ma seche moko inyayudo ni okonyal express gimowinjo to kimiye gik mogoro to nyalo timo ang'owa onyalo ji express kata gik motugogo kanyo toys wantie nyaka gi gik michweyo clay for molding wantie nyaka gi kuoyo kanyo koro tugo e mago te inyalo bro dhi konye then koro kendo machielo apani mano botudre gi gik ma wanyalo timo tugo keto nyathi mondo tugi
idha go abal ka ng'ato ginene kata mana tuga mar mpira lawruok gi jowetegi, mano bende konyo kabisa e timo ang'owa mondo gi accept gik mane gidhi through. Moro nyathi ne okalo e weche mag lal kachiel kod thuolo and grief. Onge gimoro amora manotim ne nyathini, ma nyathini obedo ng'ama ng'ongo mokalo. Gini odhi mobedo imprinted kata mo obedo kit ngimane ma koro iwacho mana ni ng'ane en nyathi ma jendeke. Ng'ane en nyathi ma ohero lweny, ma ka otugo tineno mana ka ohero weche mag lweny. Kochopo kanye ma koro inyalo wach ni ma ok nyal gole, kata kochopo kanye miwacho ni koro ochiegni ma kapo ni ok ogole ka to koro gini dhi bedo kite. Kuom ranyisi, onyalo chopo higni 18 kata 16 tineno ka timbe ma jendekegi ochako donjo. Inyalo ywaye maduoke chien matimne weche mag hochogi kachiel kod puonj kod kony e yo makare moweyo kochopo kacha koso kamoro kosechopo to iweye kamano. Tiegruok marwa ma psychology wang'eyo, en gimopuonj wang'eyo ni kata bed ni en gima notimre kata higni 40 mokalo to pod en gima thagi, nikech basically idwaro mana ng'at ma mondo itim ang'owa ma mondo ilos godo. Ng'enyne ok wayud time mondo wawach kaka notimore, gik motimre ma wate an gi in ntiere age ma kwadoke e tinwa, in kata an ibiro yudo ka ang'owa ka piwangi. Yena mondo miaka usibi Jennifer kaito wadhi nyime gi kanyo. Jennifer, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Jennifer. Okang'eyo gima dhi nyime gi Simba Jennifer. Kata kamano ne wantiere kama wacho ni ntiere kamoro ma ka ng'ato doke to nyaka pi wang'e chwer. Ya sama gimoro amora manotimore ni e tinni to ne ok okonyi, ibiro ni en gima waluongo ni adhola emotional scatter. Koro samoro amora miwinjo gimotenore gi macha nyaka opar ni gima ang'owa gimotimore. By the way, kata mana seche moko jok mwaneno mwaluongo ni professional mourners. Ji te can be professional mourners. Ng'ata manosetimo ang'owa manosekale lit. Ini paro wuonu moro manotho, anaparo baba na Nicholas Nyang'ute manosetho. Yes, iyudo ne iyuak ne jok moko. Yene akawie simu. Erokamano. Mar Chris. Chris, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Opod. Machiegni Chris. Hello, Ruth. Duok duond TV ni chien kiyie mondo wawinji. Ya, penjo mane an go ne en ma enia. Seche moko inwang'o ka kata in gi nyathi moro to en nyathi ma pod en gi age matin, lakini nitie gwende moro kata moseng'iew. Inwang'o ka wendo nobiro. Hello? Wawinji dhi nyime. To kuwendo biro no koro ukawo gweno to unego to kung'ise. Koro ing'eno duogo nwang'o ka nyathi kaka no perform, nyathi oduogo chien nikech noywak. Koro gini be nyaka timne counseling nyaka mondo mi oduog kare kose, nikech performance mare ande ber tok timo gira aina no. Inwang'o koywako gino makata chiemo ok ochiemo nikech nokaw gwende dakika mogik to koro skunde kaka nodhi namba manobedo to ok obedi. To en nyathi ma ja klas 3 4 kama mong'iso ni gine manie wiye kose en afuomore mobiro ni. Mane penjo na. Erokamano nya Chris. Mano ranyisi maber mokalo. Thothne nyathini gi gwende moro tikaw nikech wendo biro to kowachne. Kati neno ka nyathini chako drop performance, nyathini ywak, nyathini ngimane chako ruchore. Openjo ni mafuomore modonjone koso ma bende nyaka timne hocho ma wawachone. Gima apani mano penjo maber ma Chris openjo kendo Chris chali winjo gima walose. Owinje maler. Owinje maler kabisa. Mano en lal ne ang'owa ne nyathini. Nikech samore ne gwendi mane kuongo bet godo mano miu mana gineru. Adwa ni mak kar gweno ka mondi mondo miaka usimbo tieno kato wariwe kanyakla. Otieno, hello, penj laktar. Yes, wewe the baby ka wokina. Machiegni wawinji. Adwa penjo moro gi nyithindo. An kod nyathi jiranda moro. Ma ida moro ma idoto ling. Moro nyalo linga lingo ya kasto kangi bit penje sani to
iriyo nade to buogre abuoga obuogre monyalo kata rinda to kanyo kikoro inyalo kony nang'o. En nyathi ma ja higni adi kama? En ja higni moko 13 kami bedo 13 kata 14. Ja klas mo nitiere gima notimore e kit ngimane moro owito janyuol kata nitiere gimoro manotimore e kit ngimane ma janyuol onge ga achiel to nodak gi wach moro chon koro ko nyalo ga wacho ni kata samoro wach ne tude kaka samoro wache matime ne tuone ga chiemo samoro doka samoro ne nindo oko kadichiel koro aparo koro akia kaka inyalo konye gi sani. Sa odhi matek mokalo an gi dakika 2 kende kaka idwa tudona kes mar gweno cha michaki tudna mar nyathi manyakoni nikech nyathi manyakoni nyaka be nitiere gimoro ma opondo e tok lingne ni manyaka fweny ni nang'o. Atudgi ne mar gweno cha en lal kendo idwa kete no cham ma en kare mondo kik ocham ang'owa kik ocham gweno cha. Then gimachielo ma important ibiro nyathini ok odwar wendo kata obet maduong' jok matimo ok obihero welo. Then I'm imagining ni wendo biro neg gwende kendo kama oninde cha ogole ni dhi ninde dier ot ng'amo chamo gwende cha chak ninde kitandane chako nindo e kitandane maka en nyathi matise mabiro penjo samidonjo ni unarudi kwenyu matiende he is not comfortable gang'owa gi welo. Koro apa ni gimonego watim kaka jok ma jonyuol onego bene wami nyithindwa the best. Penjo mar ariyo apa no nyalo bedo gi penjo gi gine mang'eny ma samoro nyalo dwaro assessment eka wanyalo yudo duoko nad given the fact ni en nyathi manyako ma yudo ne higni 14 age no be delicate janyuol ne achiel onge diere moro nodak gi watne gik moko ng'eny underlying issues ng'eny ka wach mogik minyalo weyo wagodo ibo chiwo namba ni mondo mi wagol twagni e studio watere oko kocha. Erokamano ahinya gima adwaro wacho ni mental health ngima kendo kwang'iyo gik lit mosetimore e ngimawa especially mag nyithindo ng'enyne watimo ang'owa waigno. Koro apani en kinde manyaka wachak timo gik moko motimowa mopogore kare kik watim gik moko kaka chon. Namba ni kod kuminyalo yudie wacho natiyo ne Amani Counseling Center and Training Institute wan gi office Raila Odinga Way Mwaloka. Wan gi office Kisumu bende masav Kisumu region, wan gi office Siaya, wan gi office Central Nyeri, wan gi office bende Mombasa. CBD bende wantiere office. Nikech abiro ka elo office jok ma dwarate biro yuda ng'owa e namba ma anyalo somo 0722 adhi mbele 0722 62 65 90 inyalo nuoyo 0722 62 65 90. Erokamano ahinya aduoko erokamano kuom yudo thuolo ibiro wagoye mbaka e wach mabende thoth ne ji wuodore ni ok timre to timore to kelo hinyruok ne ji mang'eny. Ji mang'eny gima gisekethore nikech lit mane gintiere godo ka gitindo na winjo kiluongo kacha ni emotional scar. Nego jo picha mawa erokamano makende ne director na Philip Ochieng erokamano mathoth ni producer na Pape Chokoth erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar ketega ka wayudo konyruok mang'eny. Kik igno kik iwuondri ni nyathini ok winj lit. Gimoro amora mamiyo nyathini lit mar chuny nyalo rocho kata ketho ngimane e ndalo mabiro. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.